sei corre romone Yesu jawa biro mare okayo odogo machiegni bende sei corre romone Yesu jawa biro mare okayo odogo machiegni gode biro yengni neme biro ringo Chenko biro duogo wana nene wangewa bende yene chungi oso yene ringe lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi gode biro yengni neme biro ringo Chenko biro duogo wana nene wangewa bende yene chungi koso yene ringe lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi Yao chunye ne Yesu jakayoda olongi era mare ogundo oloyo lepacho Yao chunye ne Yesu jakayoda olongi era mare ogundo oloyo lepacho gode biro yengini neme biro ringo Chenko biro duogo wana nene wangewa bende yene chungi koso yene ringe lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi gode biro yengni neme biro ringo Chenko biro duogo wana nene wangewa bende yene chungi koso yene ringe lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi gode biro yengni neme biro ringo Chenko biro duogo wana nene wangewa bende yene chungi koso yene ringe lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi lok chunye mondo wadhi dala Yesu emaluongi Iluongogi ni The Realms Melodies Ministers. Gichiegni nyisowani en Realms koso Realms ka studio wa kuma wantie ni kawano wantie Embakasi Central Church kendo wadwa ng'eyo ni kwaya mawer mametni gin jok mage to giwuok kanye to inya yudo gi kanye. An gi kiongozi mam viene machiegni via ka adwa ni mondo ichung pika. Thank you. Kora adwa ni mondo wagone mbaka. Jok ma ni dala kacha diher ni ging'eane ni nyingi en ng'a? Okay, ginyinga iluonga ni Jacqueline Babu. Ma ji ong'eya godo. Kidaher ni wang'eane ni ma en Realms Melodies Ministers koso Realms koso en kizungu?
Kizungu ema changanya go matin, lakini wan waluongo ni The Realms Melodies Ministers. The Realms Melodies Ministers. Ine koro sani waseyude maber. The Realms Melodies Ministers. Yes. Erokamano ahinya. Uyudore e boma mane? Wan Embakasi East. Ma en a group mane wa form 2024. Waleme kanisni mopogore opogore. Koro waneno ni wabi pamoja mondo walandi injili. Koro ma district maru Embakasi ka. Kanyo wayudore. Kanisa mane mudhiga? Pok wabedo affiliated gi kanisa, lakini pod one group. Un group manuka nuchakore karango? Nwachakore 2024. 2024 ema nwachake. Mana On nyorone. 14 2024 manyoroni. Koro pod wadhi mbele. Erokamano ahinya. Un ji adi e group ni? Group ka sani kadanga wach wan gimoro ji 25 kamae. Ma ukao rudhi, ukao ji mopogore opogore madwa lando injiri. Madwa yalo injiri gi wach werne. Erokamano ahinya. Koro iwacho ni un jo The Realms Melodies Ministers. Yes. Erokamano ahinya. Un gi volumes adi ma usegolo? Sani wan gi volumes adek. Wan gi volumes adek. Kendo wan gi YouTube channel. Kendo wan kendo gi TikTok. Bende wan tiere. Mwanya yudo ukaka nga? The Realms Melodies Ministers. Erokamano. Nyingwa en mana chiel. The Realms Melodies Ministers. Erokamano ahinya. Un kaka The Realms ma uchako ruma na 2024 ka. Midhiero mage muyudo? Midhiero to matindo tindo nitiere. Koro sani kaka awachni kanisa pok wayudo. Na ingeni samoro ka wadwa dhi oko. Ti yudo ni samoro tek nikech jo kanisni moko penjo ni man to gia e kanisa mane. To ingeni e kanisa bintie joma pengo gi joma yie. Lakini wan kaka nwawuok ni walando injili, ok wayiero kuma wadhiye. Wanyalo dhi kamoro amora mwalando injili. Be untie process mar manyo kanisa koso podo okudwa bedo affiliated gi kanisa mora mora? Wan gi process mar manyo kanisa, wasendiko barua to waparo ni Nyasaye biro loche. Wasendiko barua e kanisa mora achiel. Erokamano koro pod warito. Erokamano ahinya. Ingeni wamor kodu nikech chakre nu uwer wende mamit ahinya. Ng'ama puonjo uwer? Wende gi wan gi japuonj ni ok oyudore kae, lakini japuonj nitiere. I give shout out to my teacher, Teacher Vincent. Ene mano puonjo wa wende gi eki. Oluongore kacha ni Wuod Sara, mane nying mong'ego kabisa. Koro ene japuonj mosebedo ka miyo wa volumes gi, to volume mogik to miwa gi japuonj machielo. Enka? Onge kae. Lakini nyinge iluonge ni Ryan. Ryan emomiyo wa volume 3. Erokamano kendo mwalimu sani timo tich maber. Erokamano. Anagon erokamano. Wach injili ni ma utimo. Uwera koso nitie gimoro kendo ma utimo as a group? No, as a group koro en mana kwaya. Kendo wabiro ni mondo walandi injili e yor wer. Koro wer no ema sani pod watimo. Erokamano. To midhiero mage muyudo kaka The Realms? Midhiero to nitiere, lakini sani koro okane midhiero malich ahinya. To ingeni koko luore gi tich ma watiyo mar Nyasaye ni. Nitie gik moko kaka finances. Tiyudo ka samoro jomoko ni piny to jomoko ni malo. Koro watema. Wa move to nikech ma nwabiro ka mondo walandi injili. Tang'eyo ni Ruoth biro loche. Erokamano ahinya. Aningeni amor kodu nikech kaka un kamano uchako 2024 to un ji 25 nyaka sani. Wagone Nyasaye erokamano, tageno ni group useloro group koso podu you welcome other people mondo join group maroni? Warwako ji kabisa nikech pok waromo. Ingeni e tich Nyasaye ka ok inyal loro ne ji dhot. Pok waromo, pod wadwaro ji. Wawacho ni wayudore Embakasi East kacha ema wa based on, lakini kanisni to pogore. Koro kanisa miaye ok ochuno. Intek ni wabiro walando injili, lakini wan based watimo practice Embakasi East. Kanye mwayudore. Pod wayawo dhot. Ino ka jowa pok oromo, pod wadwaro ji. Koro kinano ka wan smart kama pod wadwaro joma smart ka wan mondo bi ojoin. Erokamano ahinya. Process mane ma utiyogo mondo omi ng'ato join group mar Realms ni? Okay, wan gi constitution ma gi nembni.
gi joma dwa join nitie nembni ma ginyalo contact mondo giyudwa godo. In gi thuolo mar miyowa namba koso gidhi adhiya TikTok kata YouTube to gior message? Pod anyalo miyo gi namba nikech koro wan ka nyaka chiw namba. Namba munya yudo wago en 0746 234 083. Abro nwoyo 0746 234-083. Gwago namba no anytime ibro yude. Erokamana ahinya. To un gi thuolo koso un thuolo ma ji nyaluongo e kanisni mopogore kata crusade mondo dhi ulanda ne injili? Thuolo wan go waseyudo thuolo kuom dhi e kanisni mang'eny gi kuonde moko mag lando injili. Koro onge kuma waloro. Ka in gi invites kindly ornwago aora wabro kawe nying Yesu. Erokamano. Anamor ahinya nikech koro ji oseng'e ni Realms Melodies Ministers ni un jok mage to uwa kanye ma wagone Nyasaye erokamano ahinya. Tageno ni nitie jahera mar injili ngima kata janeno maneno wa to bro gwedho maber ahinya. Erokamano. Koro iwacho ni YouTube kacha ka wadhi to wawacho ni The Realms Melodies Ministers. Wang'iyane kaka sami wacho? Okay, kidhi e YouTube marwa waluongore ni The Realms Melodies Ministers. TikTok account bende wan godo ma pod waluongore ni The Realms Melodies Ministers. Wakwayo uni mondo subscribe, you share and you like. Mondo injili mar Nyasaye odhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Namor kodu to ageno ni nitie ng'ama ni dala kacha ma omor kodu zaidi. Ageno ni pod wadhi mbele gi wach lando injili ni to Nyasaye bro ting'owa malo sama walando injili ka wapake. Erokamano ahinya. Amor kodi to kudhi kanisa kawuono mosna gi to inyisgi ni ka wuok Ramogi ka waoro mos. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakao. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya magi jo Realms Choral pod gin kodwa kae Embakasi Central SDA Church to kendo pod gidwa miyo wawer. Okudwa dhi mabor nikech gidwa miyo wawer mana sani. Erokamano. Zimepigwa baragumu, kuna vita nimevaa, silaha zangu najongea vitani, nikiwa na Yesu niko salama, aniongoza vyema, ushindi ni wangu. Parapanda zimepigwa baragumu, kuna vita nimevaa, silaha zangu najongea vitani, nikiwa na Yesu niko salama, aniongoza vyema, ushindi ni wangu. Dunia ikitisha nimwogope nani, sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha, nasimama kidete juu ya mwamba wangu. Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi, aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yupande wangu, siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha. Dunia ikitisha nimwogope nani, sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha, nasimama kidete juu ya mwamba wangu. Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi, aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yupande wangu, siogopi chochote, chukua dunia, niachie
jeshi la Bwana. Vita hivi ni vya imani, kutoka wacha usingizi, chukua silaha. Vita si vya nyama, tena si vya damu, mtangulize Yesu akushindie. Amkeni jeshi la Bwana, vita hivi ni vya imani, kutoka wacha usingizi, chukua silaha. Vita si vya nyama, tena si vya damu, mtangulize Yesu akushindie. Dunia ikitisha, nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi. Aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu. Siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha. Dunia ikitisha, nimwogope nani? Sina hofu moyoni, Yesu aniwezesha. Nasimama kidete juu ya mwamba wangu, Yesu jiwe la pembeni, yeye ni mkombozi. Aongoza katika vita, ushindi ni wangu. Moyoni nina amani, najua yu pande wangu. Siogopi chochote, chukua dunia, niachie Yesu wangu anatosha.